rule of law. They have to maintain rule of law command. To members, you work sani. Ni LSK for a long time, kata councils mosekadho, ging'iyo ga mana jopiny. Yeah? Ging'iyo mana ni gima owinjo timne jopiny, but not members. Koro members wacho ni wan e members mag LSK. Yeah? Mana kaka jopuonje nigi nat. Makedo ni ratich nat. Makedo ni ratich. Bise winjo ng'ato penjo ratich jopuonje. Bise winjo ng'ato penjo jonat go ni dagi gore ne government. Aya jopuonje nigi nurses. Yeah? Nurses dong nigi union. Bise winjo kaka gore ne jopiny miwinjo. They just fight for themselves. Koro sani gima wakinde dwaro. Ni wadwaro LSK mokwongo ng'iwa. There's a lot of challenges a young lawyers kwa chako gi joma tindo makore kodonje practice. Ji osemedore mang'eny. Higa mokalo chakenda pane no Chief Justice no admit maybe around 2000, yeah? To resources ting'eni pod kuonde mwadhiye mag practices pod the same. Koro yudo ka resources tin to ji medore. Kasto nitie crisis moro be midba mago jok mosebwede profession matin. But yudo ka gimbe gin gi challenges ma make gi ma ji odonje depression kabisa. Yudo ka wakinde moko kong'o lalgo moko. Yani nitie a lot of things challenges ma wakinde nigo kasto ma bende osebudho iwacho ni senior ba gimbe gin gi their own challenges. Koro gima sani wadwano wang'i en ker manyien mabiro mondo obed ng'atno madhi ng'iyo welfare mar members. Wabede gi welfare wa mondi kapok wachako konyo jopiny. Jopiny sirikal owinjo konyo anyway. Yeah, koro LSK owinjo kuongo konyo LSK members. Koro wacho ni koro members are comfortable. Wasero ne wakinde wa matindo tindo tije kata gik ma ginyalo timo. Depression osebedo managed mar midba. Koro kwa nyawacho ni koro wang'iya ne ok ni wabiro ling mok watim gige rule of law. LSK functions are listed as, at section 4 mar LSK Act.